Awasi kod Ahero gin gwenge mayudore e Kisumu County, mabende ong'ere kod pur mar niang' kod mano mar michele. Bende jogo mawuok e gwengego eko ok tim pur kata pith mamoko kaluwore ni gionge paro machalo kod mano. To kata kamano, ei gweng' mar Awasi ne waromo kod jal moro ma nyinge Paul Otieno, mabende en fundi bao maloso od kich kata beehives, kendo en japith mar kich. Pith makamae en mano ma joma mang'eny osebedo ka ok tim nikech luoro. Paul wacho ni en nochako pith machalo kod mano nimar kata mana joma nyap nyalo timo pidhno. Bende pithone mar kich ne ochakore kod bedo ni ne en jalos beehives kata od kich. Mano en rieko mane oyudo tok kane okawe kendo opuonje kod riwruok moro ma ok mar piny owacho kata NGO. Mara Paul Otieno. Yo me na nyako ero gigi. Na edo ka en pur joma nyap, koro nachake mondo mi ji koro otemero. Gima odwaro malich endo, en kiseloso ne mibole makanyo didore ko. Atemo jiwo jomoko pod, atemo jiwo ji to jong'eny ji pod oluor. Nikech en gima denye chalo ng'ama okelo jalweny e dala. Atemo gologi e mano. Bang' kane osetieko tiegruok mare mar loso gige bao, ne odok dala kendo chako kar tich moro kata workshop ma iluongo ni Kakoth Furniture Youth Group. Mano en kama osetie kuom higni maromo 12, kama bende ochiwo tiegruok ne rowere mamoko. Gima omiyo na chako loso BFC, nayudo NGOs moko no sponsor for training mar loso BFC. Koro kana adhi puro for 2 months, naneno kan bende omora, nikech an be koro atimo. Koro mana duogo mondo mi jogo mangori bende train mondo time, ka luwore gi ber mana neno kocha. Koro mano momiyo naneno ka ober. Koro maka duogo, koro aneno koro atime ka, nikech gima naneno kocha. Koro kadwa ni gima naneno kocha chal gima odhi ma. Koro gina ahere moingo gik mamoko gi. Apuonjora molo saraka. Oda bayudo adhi godo mbele. Gisani kata miyudo go, dhi seme. To miloso manyien go bende dhi nyakachi. Oda bayudo kuom mopogore opogore. Jowa bayudo, jowa bende miya moko loso jowa ma Awasi. Koro kundi Awasi kende ka joma oko maboyo gwadi godo. Jopuonjre go nitiere. Jopuonjre gi moko wakaw kana ma ofane it wakonyo. To gin be kata magi wapuonjo gi loso. Koro jopuonjre mopogore gi mo sponsor to nyalo kelo 30. Koro mano en kido nyaka lunch to wakaw ne gi 2 years. Ng'eny mosewuok to ng'eny mosetimo mowuok laro 10 gi wiye. Wan go sani to wan gi ji 12 gisewuok ka giefo, moko efo ka, moko efo Kisumu, moko efo Ahero, moko efo Gedi, moko efo afil maber. Gilando nying mar workshop, nying mar workshop koro medo lando kanyo mondo wapuonjre tich. Bende Paul wacho ni midhiero maduong' ma seche moko osebedo ka oyudo en koso chiro, nimar ji mang'eny pod oluoro pidho kich. Masabedo kakalo nyaka nachak gini gisani kata samo wuoye ng'iyo bet odok piny matin. Koro mago be part mag midhiero moneno ng'iyo ber ahinya. Punya biro ka duche deka kaka customer mobiro ma timo gimoro kata mopenji gimoro. BFC kaka koro ma Kenya Toba aloso 3,500. Lungs treatment isani waloso 6,000. Koro giomiyo ma keto 3,500 aketo workshop. Makoro ikisa ji hangi ikich biro donja donja. Koro kata kiero ka ingi chiri podi nyalo miyo ikicho. Ting'e gore dhi godo ka ingi chiri. Kionge chiri waketo gimana workshop koro donja 3,500 sili de hangi. Ka opogore kod kar loso od kich mare mane Awasi, e dalane ema otimoe pith mar kich. Bende komachielo en japith mar winy ma opogore machalo kod gwen, awendo, mbata kod mamoko. Kamano bende ne wakawuotho achiel kachiel nyaka e dalane kuma bende ne opimonwa
kaka osebedo ka opidho kich. Gimo nahero mondo mi apidh kich, nayudo jo NGOs moko ma jok rep notera training molo, mabedo kuru kuom dweche 2, mang'eyo kaka ipidho kich, mang'eyo ber mar kich. Koro kana aseduogo, naneno mondo an be nakawo adek moko mondo mi atem godo. Mondo eka ji koro biro ira neno ka an bende an kode, ok giyud ka an nono. Koro kana asekawo mago, jogweng' koro bende sik dwaro, nakawo wives adek an ba giyudogo kaka meka, ma kelo e apiary mara. Koro naneno ka customer be ne hinyo dwarogi, koro kane gidwarogi, koro naneno mondo alos ready bed moko gibiro, koro giyudo ira, gikawo ira. Wives agago atiyo gi wax kore malombo sero kich mondo miyo kich obiro. Wach ni gisewinjo much wax no to gibiro achiel achiel, koro kaka 2 moko osebiro dokomo jowetegi. Koro nyiso ni akwongo aketo sanduku achiel, ka mago oselombo jowetegi mobiro modonje, kamano osepong', ko achako aketo machielo kendo. Koro atiyo gi wax. To ka wax otamore, koro akaka mo direct, aketo mo direct e bas, to be miyo gibiro. Mo mar kich. Mafua bedo e apiary kama gintiere gi pi bedo machiegni. Koro kata seche ma draft nitiere, akawo pi gi traf akete buogine, akete buo hives go, mondo mi giyud pi machiegni. Nitiere. Koro kama kelo gero mar kich ni, obedo mager ma sama iweye mowuodho, koro asika alemogi ang'iyo ni ma obedo ready kata pok obedo ready, mondo mi kik gimiya koko gi jirani. Koro asika alemogi alema. Koro kaweyo mo wuodho mang'eny, eka gibedo wild, eka gilawo ji. Mano eka gilawo kata ka ji nyasi moro ginyalo po ka gimuomore ma gilawo ji. Alemogi alema kachiel. Akawo bas achiel taywe gi bras tang'iyo kosepong'. Kapok opong' taduoko. Achako akawo machielo, ang'iyo kapok opong' taduoko. Koro kayudo ka sanduku na aeno, achako alemo mana machielo. Harvesting mokwongo ni nyalo budho, onyalo kawo dweche 3 kata 4. To kokawo kamano, koro mabiro bedo ga mabang'e to biro dhi ga mapiyo bang' dweche 3 koro ok onyal kalo. Koro an kod mang'eyo bang' dweche 3 nyaka dhi alima. Koro akawo wives ko amiyogi namba, ang'eyo ni ma nya timo kama, koro miya yot. Koro kadhi aruba, adhi gi overall motimo net mondo mi kik kaya, kich kata an be ginyalo kayo, koro an be ging'iyo koda. Koro sama arwako overall gifuyo gigombo mondo mi karo ka gidonjongi. Koro abedo gi overall. Koro dhi badhi kenda, kana wan gi nyawadwa moro ma jalweta moro be rwako overall. Koro wabedo ji 2 kamano. Koro pesa ma onyalo ng'iewo godo wives, koro onego bed ka koro Kenya Top Buy kamacho onego kaw 3,500, koro mana miye gi wax chuth, men gimodhi to kita. Koro en ong'iewo mana box, ok ni pod odhi ng'iewo wax kure, ong'iewo kure. Koro en gimodhi to ng'ato gigo donjo. Kich go ok oyiero ni kamoro nyaka bed kata mang'ich kata maliet. Kisekete kama ber ming'awe maber miketo wax go e yo moro makare, to gibiro abira, ok giyier position ma nyaka ketgie. Ginaneno ni kara karo bedo ok dawach ni vedha makara ok nyal dwaro mondo mi gibet abeta maber. Komachielo bende wacho ni nitiere midhiero ma okalo e kuom bedo ni kich en gima ger kod dhano, ma osebedo ka kelo ne koko kod jogo ma bende odak go machiegni. Alimo gi gotieno, giyome alimo gi gotieno chal kama. Anyalo lemo gi godiechieng', to samoro kama apiary ne nitie kaka mara ni dhoyoni, inyalo po ka interfere gi joma ne kalo, to anto arwakore ok orwakore. Koro gin nyaka time mana gotieno ma sama ji ok kal. Koro otieno napani koro ber moloyo. Kech ka time godiechieng' tanyalo kelo weche mang'eny. Anyalo interfere gi ji mabor, koro ginyalo more mabor ma koro kel weche mang'eny. Kawuok kuom mor kich, wayudo wax ma bende itiyo godo kuom loso misuma kata sabun, bende wayudo syrup. Wacho ni wagolo wax kanyo, syrup wagolo kanyo, candle be waloso wagolo kanyo. Mo matiyo ma kamwa michiro koribu wagolo kanyo. Koro nayudo ka koro kich en gima
magolo gik mogolo ng'eny. Koro aneno koda lokora mana niang'. Koro anyalo advise jothurwa ni mag wanyalo ng'iyo kik wang'i niang' kende. Ma be nyalo konyowa. Nyadi mang'eny jo osebedo